privy to the exact details. Odonjo weche mag somo ni somo mar CBC nyalo nimo ahinya te gwenge maoro kod kech ohero kwako e pacho kae ndipo ni piny owacho kochwalo ne jopuonj kod buge mene moko kuom skunde go e gwenge go. Maendi biro e kinde mar riwruok mar skunde ji giwegi bende pod kwayo piny owacho mondo oyawnegi skunde mag ji giwegi mane ok omi thuolo mar puonjo jo junior secondary mondo dhi nyime kod puonjo no. Mana kaka Judith Omondi lero, sikul kaka ni Kilorite e kaunti ma Laikipia en achiel kuom skunde ma somo mar CBC iwinja. Tije lwedo kaka timo ler mar alwora, tuke kaka taekwondo, wer kod miel, puonjruok e lony manyasani, loso masinde gi gik mamoko kod mwandu minyalo yudi e alwora. Magi gin moko kuom gik manyien mane lai manyien mar somo kelo e sekta mar somo ma pachoka. Ma en somo ma osechopie grade mar 7 kendo okang' mogik mar somo mar 844 e primary rumo higani. E skund primary man Kiloriti kar chung' od bura ma Laikipia North chalo pogore. Jopuonjre ka pod wero ABCD. Somo mane ipuonje 844 kido ma opogore gi kaka enie CBC. Kata mana jopuonj ma puonjo ka pok oterie puonjruok ewi CBC, buge kod lai mag puonjo bende pok ne gichuoye wang'i. E skul mangima jopuonj 4 kende ma puonjo kuonde somo duto yare nasari nyaka klas mar 7. Jonyuol mag skundni makoni piny owacho osejwang'o nyithindgi kendo ok migi thuolo kod lwasi maber mar somo kaka nyithi Kenya mamoko yudo. Koro dwaro mondo mi jotelo e sekta mar somo lim skundno kendo gine lokruoge. Kwa hii shida iko na walimu wachache na watoto ni wengi. Tuko na shida sana ya walimu, kwanza walimu wa CBC. Watoto tunasoma CBC na tuna hiyo walimu. Gikoni poni piny owacho ok nyal chwalo ne gi jopuonj, gin kod nyithindgi ma osomo kendo inyalo tieg malong'o ewi CBC mondo mi kik nyithindgi dong chien e kinde ma nyithi Kenya mamoko to hao nyime kendo chopo lekgi mag somo. Sisi hatuna mwalimu wa kutosha hii shule na sisi amesoma watoto tuko nyumbani. Tunaomba serikali watie hiyo watoto yetu gazi ya kuwa mwalimu na kuja kukumbuliza hiyo watoto yetu. Mesoma watoto mingi kwa hapa hata hajapata gazi na hatuna mali meisha kusomesha watoto na watoto hatuna matunda kuona serikali ampatia sisi mwalimu ya kutosha hii shule. Hata sisi yuko watoto yetu anajua shida yetu ni kani. Tunataka kuandikia sisi kutukuja hapa tunao nao kwa ajili hawa anajua shida hii tuko hapa ni shida kani hiyo. Komachielo riwruok mar skunde mag ji giwegi ka otelnegi kod jakom margi Dr. Nelson Githinji okoni gin gi kore makare ne somo mag CBC ka ywak gito en ni mondo mi piny owacho oyiene skunde mane ok omi thuolo mar puonjo jo junior secondary mondo puonj kaka achiel kuom yore mag yawo ne jopuonjre moko thuolo mar somo e skunde ji giwegi. We have had, I would say, a mixed bag in the private schools, mainly because some of the expectations that came in regarding the upgrading of facilities, the setting up of labs, ICT labs, the setting up of spaces for what used to be co-curricular activities now mainstreamed as curricular activities. All those were some of the challenges, but I would say we had a lot of support, and we have had a lot of support from the Ministry of Education. Piny owacho ne osechwalo buge kod jopuonje skunde mag junior secondary pachoka, kata bed ni skunde kaka Kiloriti to pok oyudo magi. Poni piny owacho kochopo e gwenge duto e pachokae, ahinya to maoro kwako, jopuonjre moko nyalo dong chien kendo nengo mar CBC nyalo lal negi. Judith Omondi, Ramogi TV. Non siasa dhi nyime kod golo pachgi e wi